Odiochieng' mar ariyo mar winjo buch nek Albert Ojwang e doho ma Kibra, janeno ma en apisa mar IPOA onyiso doho tipo mag wang' dede kaka Albert nodonjo e tesend obila ma Central, kaka obila nowuok kama nokane kotimoremo gi kaka nogol ringre mare kosetho. Tipono bende onyiso ler kaka obila mong'ere kaka James Mukhwana kod ji mamoko nodonjo kama nogeng'ne Albert kinde machuok kapok okawo ringre mare kowito ngimane. Cynthia Onyango noluwo burano kendo odiochieng' mar ariyo nyakwara mogi kendo chakono weche manyien mag oimore gi ripodni. Tiponi chakore saa 4:44 mar otieno ka nyamburko moro marateng' chopo e tesend obila ma Nairobi Central kendo ji mamoko 6 lor ka achiel kuomgi orwako law marambulu. Janeno oyango ni mane en Albert Ojwang'. Obila moro ineno ka temo miye sweta makwar mondo orwaki kendo donjo e tesend obila no. Kimani was D. Yes. Obet kanye e thuolo machuok kendo bang'e tipo mako ka jomoko 4 sembe kochiko kode sel matung' mogik. Achiel kuom joma sembe gi oyangi kaka obila ma nyinge James Mukhwana. Bang' ma jomoko 2 nenore ka wuok kama ogeng'ne, achiel oting'o gimoro machalo msip kendo chwado e kor ot, ka moro luwo bang'e ka lwete otimo remo. Jal ma lwete otimo remo ni bende oyangi kaka obila. The court has to note. Yeah. Ng'at maluwo gini bende en achiel kuom obila mane nitie tich e kar odiochieng' kendo oyang' nyinge kaka James Mukhwana. Bang' wuok, obila moko 2 ma en miyo kod dichuo nenore ka gidhi kama nogeng'ne Albert Ojwang' gigoyo wang'gi kendo bang'e giwuok. Bang'e obila 3 machuo bende dhi kanyo goyo wang'gi. Giwuok kendo bang'e jago ma janeno yango ni en OCS mar tesend obila e kindeno Samson Talam nenore tipo ka otelo ne obila moko 4 ka gidonjo kama nogeng'ne Albert ka achiel kuomgi oting'o gloves e boksi moro. Obila 4 bang'e nenore ka wuok kama nogeng'ne Albert ka oting'o ringre Albert kendo gole oko ka gimake kod gloves. 4 male officers who are seen carrying what appears to be lifeless body. Gikalo gi ringre mare kama igoye lipot ma Albert obetie kinde machuok motelo kendo gichwalo ringre mare nyaka e nyamburko mane rito e dho ot kapok nyamburko no wuok oko mar tesend obila no. Janeno ni igeno mar dhi nyime kod neno mare e nyim doho chieng' tich adek kama igeno ni odhi lero ne doho kaka nochwal ringre Albert osiptal ma Mbagathi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, doho ma Kibra, Nairobi.